paper. It is not practical, it has been overtaken by events. Moko kuom jood bura masiro sirikal okoni doho lao bang' dwaro bang' ng'ado ni azimio e kweth mathoth e od bura. And the people of Kisumu, this region, must understand that if you are having a title that is forged and we get you, we are going to pursue you and have you jailed. Jatend migao mar lowo koni achudhe matiyo kod obok mabandia mag lowo medore e alwora mar Nam Lolwe. Ang ne bed nade ni yawuotwa chuore pala to katibu mochung' ne arita kwe to adala ka ok nyalre. Jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omolo osiemo josiasa manyayo lweny e gwenge makaluo. Amoga jonge chenro mar migago kaobro kelo ni weche matimore pacho kae duto ma osechopo e mesa mag weche manyien. Nyalo tudri kodwa na mar 2-6-000 kata X marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Sine. Machiegni nyinga en James Opondo. Osiptal maduong' ma Kenyatta chiwo lipot margi kotenore gi nek jatuo manyo negi osiptal no chieng' tich abich mokalo. Jatije moko jolo e osiptal ma Kenyatta William Sigelai wacho ni osiptal no tiyo kanyakla gi jogo matimo nonro e wi rochruok mar arita manyo dikele nek ma kamano. Wawinjene gino madhi nyime gi sane. Alipofika tuliweza kumkagua kikamilifu na kuweza kutathmini hali yake, na ilibainika kwamba wakati amepokelewa Kenyatta National Hospital alikuwa amepata vidonda katika sehemu kadha za mwili zinazotokana na hali ya kuwa mgonjwa kwa muda mrefu na kutoweza kujihudumia wala kujipindua wakati amelala kitandani, na ni vidonda tunavyoita pressure sores kwa Kizungu. Zaidi ya haya tuliweza kubaini kwamba amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu tangu mapema mwaka uliopita, akiugua ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa neva ya mwili wake ama nervous system, ambayo iliweza kusababisha kupooza kwa mikono na miguu. Na wakati tulikuwa tunamhudumia alikuwa anahitaji huduma ya masaa 24 kwa siku. Hivi ni kusema kwamba hakuwa na uwezo wa kujihudumia mwenyewe. Na zaidi ya hayo alikuwa anahitaji hata usaidizi katika mambo yake yote ya kila siku, pamoja na kulishwa, ili kwamba alikuwa amewekewa tube kupitia kwa pua lake hadi kwa tumbo, ili awe analishwa kila masaa 3 na wahudumu. Siku hii tunayozungumzia leo ni kwamba ilikuwa siku ya kawaida kwetu kama wahudumu wa hospitali, na wafanyakazi wa zamu wa usiku walifika mahala hapo wadi 7B na kupokezwa wagonjwa wote wa siku hiyo na watu wa zamu ya mchana. Watu wa mchana wakaondoka na watu wa usiku manasi wahudumu 4 ambao ni walikuwa 4. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka onyiso jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi odhi okaw kuonde bet mag kweth mathoth e od bura mamalo kinde ma od bura biro dok e od bura mar dhi mbele gi chenro mag higani kaluwore gi ng'eto manogol gi doho mamalo tich abich mokalo. Musyoka ne wuoyo kawuono Jumapil e kar chung' od bura ma Malindi, kaunti ma Kilifi, kama nokwayo oganda jo Kenya mondo osire lwedo e laro kom tend piny Kenya yiero mabiro ma higa 2027 ka ogeto golo jatend piny Kenya William Ruto e kom. Musyoka wacho ni jatend piny sani onge kod chia mar tayo piny Kenya, kendo kata kamano oganda oseolo kode kaluwore gi kaka otayo piny Kenya. So this is amazing. Na Jumanne bunge likianza kazi shughuli, tuwe Mheshimiwa Shakila ni member of parliament, Mheshimiwa Kamene member of parliament, Mwawadhi ako hapa member Embakasi,
On Tuesday, mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority, na wamepatikana kwanza mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo. Kweth jotelo mag Kenya Kwanza mawuok Nyanduat mar Hoho mar Okako kwedo ng'eto mar do ewi kweth mathoth e od bura mamalo ka giwacho ni ng'eto ma kamano obiro sama ok owinjore ma piny Kenya dhi nyime gi chenro mamoko. Kolose kinde ik mar min Solomon Letangule gweng'a ma Marigat kar chung od bura ma Baringo South. Jod bura ma Marakwet West Timothy Kipchumba okoni ng'eto ma kamano kal kod sa kendo en mana gima ber e andika maonge mise nikech piny osedhi e nyime. Wechego bende ne osir gi jaod bura ma Baringo North Joseph Makelab. Tuliona High Court ya Kenya ikitoa a decision ya kwamba ati Azimio is the majority party in parliament. Sisi tumeshangazwa sana kwa sababu, and I want to say this in that decision, in regard to that decision is only good on paper. It is not practical. It has been overtaken by events. Kwa sababu wakati tulikuwa bunge na Wetangula akasema kwamba it is the majority, ya kwamba Kenya Kwanza is the majority party, hii mambo ya broad based government haikuwa imeanzishwa na rais wetu William Ruto. Yes, it is a correct ruling. It is justice. At that time of 2022 when we were opening parliament, the 13th parliament, that was right at that time. But after that, this ruling is overtaken by events. Hii ruling isha, mambo mingi imebadilika mbaya sana. Mara saa hii tuko na mandugu kama Mbadi, tuko Mbadi na Junet Mohamed ambaye mimi mwanampira ndani unawasha huko saa hii niko ndani na sisi. Sasa Kenya ilibadilika kitambo, and parliament moved on and Kenya moved on. Moko kuom josiasa mag ODM ka hotel negi gi jakom ODM e Kenya mangima Gladys Owanga omako chung motegno ni ODM biro medo siro motegno jatend piny William Ruto kendo ok gibi chiko itgi ne josiasa ma osebedo ka seyo ODM kuom siro piny owacho mar Kenya Kwanza. Wanga okoni ODM ok nyal pingo sirikal kata nade to jokanyo mag ODM nitiere e iye kendo jatend piny bende siro moluor Raila Odinga e laro kom mar AUC. Moko kuom jood bura mag ODM bende ne oseyo mokalo jagoro mar ODM Edwin Sifuna kuom siro seyo josiasa mag ODM ma sani siro jatend piny Kenya William Ruto kagiwacho ni oganda luo wang' ni ok nyal bedo e kweth makwedo piny owacho kendo gibiro medo siro jatend piny William Ruto. Tie joma wacho ni wan kaka oganda sani wadoge ndara wadhi watim maandamano. Kanyocha gwambo wuok higa mokalo timo maandamano to giwacho na gwambo ketho biashara. Oketho biashara kendo okong'eyo wach mar biashara mar Kenya. Owacho no nege anego goye gi bunde modwa nege. Ka gwambo koro ling di Africa Union na gwambo daki wuo. Gin be gin gi dhogi. Koso gi onge go. Gi wuoya. Gin gi tiegi. Gi ringa. Mami yako ne jo luo nyakuchi juru. Nyakutimang'o? Chijuru. Jotelo manie ODM de kiweyo gavana Wangana. Gina jok mano yier ko jolo pok no yiergi. We are going to demand that we must have national elections, be a national executive party. Chama, members magre ODM party. Jodala wa uye. Because okinyal biro ke yuro dala waka. Jaluo opposition. Tokaka lumo penye dito kibilu ngono opposition to nie katiba karango. Onge kararidi. Gima adwaro ni mondo nyaka watim eni wajomo yudo thuolo
nyaka watim tich. Okabiduogo kuomu nakono unigo ne Ruto kura nikech ochomiya tich. Gima biro duogo nyisou en tich manyo Ruto miyani. Jothuro atimo goma gima katudora gi jotendo. Omiyo Ruto ni otimonu maber. Miyeuru ombulu. Mana biro wacho kasa ochopo cho wachiko 2027. So jasiasa mora mora obed mathurwa ka. Kata ma libamba. Kik wamigi thuolo ne gibiro kiko itwa ka gi weche manono. Wakwergi ni wane sirikal mar broad-based motelne gi President William Ruto kotiyo kanyakla gowadgi mar Raila Odinga. Raila dhi bedo chairman mar African Union Commission. Support the administration of William Ruto fully so that our experts, Honorable John Mbadi, CS, P.S. Omolo, Opiyo Wandayi, Joho, and all the experts we gave to this administration can succeed. Mano broad-based government. Ka wadhi nyime Oyne jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo golo siem ewi monj kod tulo mag siasa ma osebedo ka ineno e gwenge moko e kaunti ma Homa Bay ka okoni okang' mar chik ibiro kaune jogo ma itudo kod monj ma kamago. Omolo okoni seche mag siasa podi kendo ma en sa mar timo dongruok ne jopiny ma ok nyal yie mondo tulo mag siasa onya e gwenge moko e kinde ma jopiny onego yud dongruok ka owuok kuom jotendgi. Golo siem ne jo siasa ni ibiro kaunegi okang' mager. En gima jatelo mora mora manyayo timbe ainago. An kaka PS mar weche mag arita kwe abro deal kode kaka chik owacho. And vijendewa bende kik wayie ni jotelo tiyo kodwa mar kelo anjao gi timbe mag njore mang' miyo idhi wito ngimani kati dhi yudo hinyruok mang' janyuole makendo koro chako bedo gi tabu. So we will not condone any leadership that entertains violence. We have a democracy. Everybody has a right to speak and canvass for support without any coercion, without any intimidation. And a Thuruaka, we will start from Homa Bay. Kendo wabro chako gi Dhiwaka. Nyaka wanyis ranyisi maber ne ogenni mamoko nikech ang' ne bed nade ni yawuotwa chuore pala to katibu mochung' ne arita kwe to adalaka ok nyalre. Jodongo mag oganda Somali mawuok e kaunti ma Isiolo oseyo tim mar moko kuom jodak makono mane gone jatend piny William Ruto kod jotelo mamoko koko e kinde mane gilimo gwenge makono juma mokalo kendo gikwayo jatend piny ng'uono kuom kido makamano e Uganda jo Somali. Jakoma mar riwruog jodongo ma Isiolo Abdul Kadir Sharif kaachiel gi jagoro mongirore mar riwruogno Adil Hassan owacho ni kido mar kwedo jotelo e wang'i kamano nyiso achaya manitiere e okang' mamalo ma ok onego mi thuolo kendo. Mimi hapa nasema fulani, lakini haikufanyika mambo mazuri, na nasema rais yetu, pole sana. Wewe umetuletea maandalio na ulikuwa unataka tufaidike, lakini watu ambaye wakosanaji, vijana ambaye ni walefi, watu ambaye hata saa ingine ukiangalia wengine hata si watu ya Isiolo, ni saa ingine watu kutoka mbali mbali wamefanya tabia ambaye hatukufurahia. Tuna condemn zaidi na tunalaani ile incident ambaye jana watu wanajaribu kuheckle kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi ni baba yetu, ana heshima yake. Kiongozi ya nchi kukutembelea sio rais, kwa sababu kaunti 47 nchi nzima ya Kenya kila mtu anajaribu kupata hiyo nafasi.
Jatend migao mar lowo Alice Wahome okwedo tim ma omedore mar tiyo kod oboke ma bandia mag yango lope kata title deeds e alwora mar Nam Lolwe koloso kinde ma nyo timo limbe ma apoya e boma ma Kisumu. Wahome koni oganda mathoth sani tiyo kod oboke ma bandia mag lope kolero ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Jatend migao no bende osiemo apisas mag migao mar lope machiwo oboke ma kamano ni ibiro lunda kod gi chik ma owinjore ka oganda mantie kod oboke go bedo nokwa mondo odwok gi apisi mag migao mag lope. For quite some time there is a lot of forged documents that are outside there, and the people of Kisumu, this region, must understand that if you are having a title that is forged and we get you, we are going to pursue you and have you jailed, because you cannot give us problems like this. This is apparently, and that is from the officers here, apparently this region, there is a lot of forgeries. Meaning, for you to have a title that is not yours, you have some legitimacy because you have a title that has been issued by my land office. It means my land office aided you or facilitated you to get that forged title. Why is it forged? It's not a lawful title because there is another owner. What happens is that sometimes they come and remove the green card, facilitated by my staff. A green card is removed. That is the main record, really, for ownership. And then you put in another record with other particulars of ownership. That is prevalent in this registry, meaning the entire region of Kisumu here, this county. You must stop. Nia kwa Mugajwang ka intiere county ma Kisumu ya lora mare neni timo gino ma winjore kidwa nyolo to ilu chenro makare nikech kora chudhe wuok oko ka loso oboke mabandia mag lowo. Ahinya to wach mar green card kanyo gi nyeji mathoth. Koro kinyiewo lowo to nyaka irang malong'o ni to lowo minyiewo ni ben lop ng'at minyiewo lobno kuome. Ka okitimo kamano to ibiro hinyori nikech lowo ok en law ma inyalo dhi kendo duka tisiemo wachona ni miya macha. Akawo yo ma duondo nyakoro Mugajwang kik idhi mbon nikech pod wan gi weche mathoth. Faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. On essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso goera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume.
Yud ber mag deals mamit nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 07233 Go order mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Machiegni kendo Nyakwaramogi, jatend piny mokwongo mar piny Namibia Sam Nujoma ong'ielo rengo e boma maduong' mar pinyno Windhoek ka ojahigni 95. Jatend piny mar Namibia lendo makamano wacho ni Nujoma osebedo ka yudo thieth ewi tuo ma ok onyal yango. Nujoma notelo e kedo ne uhuru mar piny Namibia kowuok e piny Afrika ma milambo higa mar 1999 bang' konyo e loso kendo telo ne kweth mong'ere kaka Southwest People's Organization. Higa mar 1996 tok yudo uhuru, Nujoma nobedo jatend pinyno kowuok e higa mar 1999 nyaka higa mar 2005. Kod jatend piny Kenya William Ruto oyuago mosenindo Nujoma kaka jatelo ma nyo en jachir mokalo. Thank you. To implement the economic development programs through the African Union and Oganda mar Ilchamus achiel kuom ogeni manok modak Baringo South dhi nyime gi kwayo sirikal mondo omigi kar chung' od bura margi kendgi kaluwore ni ok osebed kidewogi e weche dongruok ma pacho ka koloso Ngarua Baringo South ginde ika mar Roda Leiro. Komishona machon mar IBC Thomas Letangule wacho ni kata obedo ni doho nong'ado higa mar 2004 mar miyogi kar chung' od bura margi to pok otim kamano. Nyocha oganda jo Ilchamus oyudo sub county manyien, kata kamano wach tong' kosechopo e wang'e bang' ka oganda man machiegni kodgi dhi e doho. Na tukapeana memorandum kwa hiyo kikao ya Kalonzo na Ichung'wa, na bado tuko na court order, na bado hii sub county tulipata mheshimiwa, tuko kotini saa hii. Mimi nawakilisha hapa Kabarnet, tumepelekwa na jirani zetu kusema ati mpaka yetu isifike huko Mugutani. Yani tunakandamizwa kila pahali. Nimesikia hiyo court decision ya 204 ama 206. I want to assure you my brother ya kwamba ikifika pale I will ensure kwamba nitasukuma pale bunge mpaka Ilchamus ipate their constituents.